ne kwa mga jongo chopo kanyo saa 4 gi dakika 20 mar okinyi kamoro mora mintiere arwakini machiegni ma en chenro mar mbaka oromo mataye chenro ni nyinga en Sharon Ngawe kini thuolo mano mar dakika 40 modong wabro bedo kwa loso kotendre kod nengo mago mag mauta ipachoka kabeningini duol mochung ne weche mag teko ipachoka EPRA jalando nengo makamage mano dwe ka dwe chieng tarik 14 chieng ngeso ne gilando nengo modhi manyenya kwa ramga juang kata kamano kapok wadonje TWAK mano kotendre kod nengo modhi mabende omedore kapok anyisi wendo mabende antiere godo yiena mare mondo mi adhi achiel ka chiel nyake county mano ma Mombasa kamada tudoragi jafwambo marwa George Aoka achiel ka chiel ntiere romo motendre kod rito aluora mabende oluonwa okinyi makawuono Aoka kinyalo mna winja amusi ni misawa Mombasa chiyo nade toro makamano enango mabin nyalo wachi wiye Erokamana ahinya Sharon awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa to mana kaka iwachono kawuono e kaunti ni waneno ka tend kaunti obago romo gi oganda mopogore opogore kata stakeholders mantiere e weche mag aluora ging'iyo ni to ere kaka inyal ber chenro mag ler e kaunti ni ma Mombasa ten ler mano mokwako kor gwenge kochuno ko oting'o weche mag kaka inyalo rit taka e yo mowinjore kaachiel kod ler mag dho nam mar neno ni onge taka miolo achiel kachiel kodonje e nam en romo madhi nyime kaendi to kata kamano akawa apisa e migawo mar weche mag aluora kaendi adwa ni to nyiswa ni to gin gik mage magidwa twake e odiochieng' ma kawuono ni chaka gi nyingi Erokamano nyinga Pauline Oginga Chief Officer Environment Solid Waste Management County Government mar Mombasa kae wantie head office ma Mombasa mwapange wakete chenro mag ler mar aluora ma Mombasa County kakineno to kaka wan gi trucks mang'eny miloso gima wuok maketo ler Mombasa County kane wachako ne wan gi trucks 7 kende mane tiyo to sani wan gi trucks 17 mwaseloso masani tiyo madhi round kwa waketo schedule week ka week kuonde ma trucks gidhie kaka takataka Mar ariyo wan gi chenro mar gimiluongo ni circular economy. Circular economy en wadwa keto mwandu e takataka. Ng'eny ji ong'eyo ni takataka kaka isetiyogo to giwito. Lakini wapuonjo ji sani e weche kaka ginyalo pogo taka gi e udi kawuok oko. Wayawo negi chiro bende kaka ginyalo uso gigi mondo mwandu owuoge. Joma ong'eyo ber mar takataka ni matin gin millionaires wanyalo wacho. Tineno ka yuto ni piny to rowere maonge tich mine maonge tich be ng'eny Mombasa koro kwanyal ndiko ji te koro achiel kuom gik motimo kaka department mondo wa contribute towards manifesto mar governor manowacho nodwa keto uchumi mar Mombasa dhi malo en mondo wapuonj ji mondo ging'e ber mar takataka mondo kata takataka ni owuok to wabed piny wang'e waloso negi material recovery facilities. Aneno ka moko kuom rowere un godo kaendi to kutemo nyisogi ni ging'e kaka ginyalo yudo yuto kowuok e taka ang'o gene motemo nyisogi? Watemo nyisogi ni sama takataka ni owuok e ot kopoge plastic yore chupni yore otas yore to gin giwegi ginyalo ndikre giwegi ok ochuno ni nyaka ndiki gi ng'ato itiyo gi opportunities mantie mondo ilos pesa kaka in iwuon as an individual entrepreneur koro wan wayawo mana nafasno mondo ng'at ma nigi nyalo ok ni nyalo ahinya ng'at ma oyie tiyo kodwa nyalo tiyo kodwa koro nwatimo gimiluongo ni mapping mar waste management waste collectors Mombasa County to bang' timo mapping no endo watimo gibiluongo ni zoning ma ng'ato ka ng'ato wakete area moae then kaka county government of Mombasa bende kalure gi chenro ma governor oketo en ni wan be wa pump in some resources ma wa form village waste management committees magin giwegi wadhi ndiko rowere kwa villages gi to jogi e kema oversight to wang'iyo kaka rowere gi nyalo bedo in charge matakataka e gweng' kama giae then gitiyo gi waste collectors man kuondgo through those waste collectors gin be wadwa ni gindik rowerni companies magin tiere go no tikna gi wach chido mag aluora mag nam waneno ka midhiero osebedo kind machien kanyo endo gido ka taka kata rosi wech samoro yudo ka samoro jomoko chwalo achiel kachiel ka donje nam akiani chino makamagi to ang'o ma utime? Sani watiyo gi NEMA machiegni manitie policies mane mosegolo to kaka county wan be wa review policies watiyo gi committee marwa mar environment mar county assembly mondo chike manoket chon wajiwgi waridi o kata nam kende kata na county ka bochopo kuma kiwito takataka kata kine matatu tiwito takataka e town tibo makitigo ifine mar ariyo wakelo chenro mar miyo waluwo jok maketo takataka e nam marwa kobed pipe mar sewage
obed ni en ng'at ma ok dwa keto sewage kata mana drainage water mare motiyogo mar chilo mawuok e ode kadhi e nam to wabogoyi fine. Nitiere fine moket maber kabisa king'iyo Finance Act marwa, nitiere fine moket kanyo. Koro wadwa ridogi mondo ng'ato ka ng'ato moyudo ka keto chilo e nam to wagoye fine mondo waket alworawa mondo obed maler. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mano Mikai Pauline Oginga, ma en apisa e migawo mar weche mag alwora ka odiochieng' ma kawuono ni gibago romo gi kweth mopogore opogore mar ng'ani to ere kaka inyal jiw ler e kaunti ni ma Mombasa. Wabro medo luwo wachni to gi weche mamoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Ne Ramogi TV, nyinga en George Aoko. George Aoko, erokamano ahinya, wawinji e yo makare. Nyakorom Gajwang' mano jafwambo marwa George Aoko, achiel kachiel kowuok e kaunti ma Mombasa. Mane wach mabende biro bedo koluwo, obro bedo komiyowa kuku mare ka onoromo kanyo e weche mago manyien mago mag migago. Koro karwake e TWAK Nyakorom Gajwang', dong' wagon nambaka kaluwore kod medruok mago mag nengo mauta. Ponono ni kia nengo mauta nomedi mano chieng' tarik 14, nengo mabende biro bedo kwadhi godo e kinde thuolo mano mar dwe achiel. Nengo mano mar petrol nomedi gi siling 5.72 mano ewi lita. Diesel nomedi gi siling 4.48 ka mauta mar taya nomedi gi siling 2.45. Manyiso ni nengo manyien manyasani wan bure Nairobi ka lita achiel mano mar petrol wanyiewo nengo mar siling 217.36. Diesel bure Nairobi wi lita ka lita en siling 205.47 ka mauta mar taya en siling 203.06. Kaluwore kod medruok makamagi, oganda osebedo kaloso. Wabiro bedo kwa choko pachi Jakorom Gajwang' kwa dhi nyime gi chenro makama mar mondo mi wang'e ni mauta komedore pek mane mabende biro. Miyo kiny makawuono antiere gi wendo mowinjore. Antiere ka gi Midusa Victor Okuna, jalonya e weche mag teko. Arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon. Thuolo makende minyalo moso Nyakorom Gajwang' kiny makawuono. Erokamano Nyakorom Gajwang' kumoro amora ma untie. Abiro ka kendo kawuono mondo mi watwag e weche mar fuel mosemedre. An kaka Medusa e weche mag fuel, ang'eni wadhi kawo thuolo maber mondo wang'e ni to ere gima dang' watim mondo mi wane kaka wanyalo duoko nengo mar tiyo gi mafuta piny. Mafuta osemedre, kuma osemedre bang' ndalo 30 odhi bedo kamano. Koro kaka an to kod in mantie piny kacha, nyaka koro wane ni to ere gima dang' watim mondo mi waduok tiyo gi mafuta. Mano mwatiyo go de ude. Koro katiyo go e ude, biashara, e nyamburko, gimoro amora mwatiyo go, nikech mondo mi ringi nyaka iti gi mafuta. Mondo mi kati neno kawuono nyaka iti gi energy moro. Kata mana stima mwatiyo go kan nitiere mafuta mapod mitiyo go mondo mi generate electricity. Koro gimoro amora ma itiyo go e pinyni nitiere mafuta ma nyaka itigo. Koro gima oganda onego bed ni ng'eyo ni to ere gik madang' watim mondo mi waduok tiyo gi mafuta piny, mondo mi kik wabed ni watiyo gi pesa mang'eny nikech nengo mar mafuta omedre. Erokamano ahinya, nikech ang'e kinde thuolo mano mar dweche 3 ma okalo, mano dwe mar 8, dwe mar 9 kanyakla kod dwe mar 10, mauta osebedo ka medore. Kata kamano osebedo ka medore, wang'i kata mana ni pinje ma oko kata mana world market nengo mag modhi to chalo nada. Ang'e ni biro bedo kileronwa, kata kamano kapok ileronwa e video wall ma bende wantiere godo. Iwacho ni nitiere yore kaka wanyalo geng'o kata mana kaka wanyalo tiyo gi modhi e ute kata mana kuonde moti kaka ohala. Inyalo mana nyiso moko kuomgi mar mondo mi oganda mawinjo asani ng'e. Nyakor Gajwang', ka wachako gi weche mag pur, nikech mano e gima oganda wa ma kocha tiyo, watiyo tich pur kendo watiyo tich orech, mako rech e nam. Sani ka wadwa mako rech e nam, rech ni mondo mi ochop Nairobi nyaka kane kuma ng'ich. Wawach ni wakawo rech, wagolo rech Nyamanga, kata wagolo rech Mioro, kata wagolo Mbita. Wakwongo wagolo e Mbita, watere Kibanda. Kibanda kacha nitie jok matiyo gi ice mondo mi okan rech ni. Ice ni seche moko stima lal ga. Be sani kaka El Nino biro ni, stima do chako lal, kendo osechako lal kuonde mang'eny. Koro sami do ka stima lal, dhi chuni kaka ija ohala mondo ibed gi diesel kata petrol generator moro matin mitiyo go mondo mi rech mane mako ka kik gidhi marach. Koro sama wawuoye ni nitiere jok mang'eny ma sani riembo generators mondo mi biashara margi mar ohala cha kik podhi. Nikech kimako rech ma 10,000 tikane, irito gari mawuok Nairobi ka mondo bi oome,
nyaka ikan rech ni for bang' seche moko 24 kata 30. Seche 30 kopo ni stima nolal, nyaka iywa generator, to kiywa generator seche 24 itiyo gi 10,000 kata itiyo gi 5,000 kata mohewo mano. Koro sani onego bed ni wang'eyo to ere yore madang' wakawo mondo mi ensure ni waduoko tiyo gi mo piny mondo kik waketh pesa e weche mar mo. Kopogore kata mana gi rech ma wamako, sani joge wa osedonjo e pur mar eggs, mar tong'. Kendo amor ni joluo sani nitie ji mang'eny matiyo tich mar hatchery. To hatchery en 21 days, ndalo 21 nyaka ibed gi stima mok lal. Stima kolal seche 8 to tong' mane in go kata ka in tong' 520 okethre te. Koro yudo ni nyaka ibed gi standby generator. Koro sama stima olal, to standby generator mari cha odhi o pick up. Sama oringo for 24 hours, ing'eni tiyo gi diesel kendo kata petrol moingo 5,000. Sama isekawo petrol ma 5,000 mitiyo godo ni, mano maybe mane profit mari manidhi tiyo. To kopogore kata mana gi jo hatchery ma oganda waber sani osebedo katimo, wan gi sani jok matiyo gi weche mag chak. Kendo mato asewuotho e Kenya mangima ka watimo weche mag pur gohala. Kendo akwayo ni ogandawa ka rech orumo to wadog mondo wanene wanyalo tiyo tich mar pur mar dhiang', nikech kanye kuma pesa nitie. Nikech chon cha to kata mana dhok iwacho ni jamni ji napuro godo. Tinde ang'o moselokre? Adwa mana golo example. Nyoro wan kumiluongo ni Liten, ni wadhi keto system moro kanyo mar japur solar. Notiyo gi petrol pump mondo go pito obedo moinge. Liten giuso chak Sh45 lita achiel. To kidhi Migori chak en Sh80. Mano nyiso ni price en twice. Koro gima sani the best business ma be naneno ma jogo wanyalo dhi mondo mi ochaki en mar neno ni to wapidho dhok mang'eny maromo nade. To sama isepidho dhok mang'eny, ke chak cha mondo migole kuminyiedhe, itere nyaka kumikane, nyaka ikane e freeze kata freezers kata cooling kata small cooling chambers. To cooling chambers gi bende tiyo gi stima, to ka stima olal nyaka ibed gi generator matin matimo nade manyalo keep cooling chambers gi. Koro ano mana wacho ni onge biashara sani ma inyalo timo. Onge biashara sani minyalo timo ma wach mar energy onge. Nyaka to energy bedi kata bed petrol kata bed stima to gigi te tiyo kata mana chama ni puothe kidwa kowe chiro nyaka tima na gi gari. Koro magi gima mana effect ma wan go. Mitigation ang'eni ang' ne to ere gima nyalo timo mondo mi waduok tiyo gi nengo mar mo piny kaka sadhi. To gima no kendo wacho ma important ma El Nino biro kendo koth osechako chwe matin. Kodhni dhi miyo poles mag stima e gwengewa ma Kaluo gore piny mang'eny. Nyocha kadho gogo. Kia gogo hydropower idhi Nyatike. Poles gi ogore piny. Actually kia gogo ibiro Ndiwa. Poles gi osegore piny. Ginindo. Sasa ma koth chako chwe, kech poles gi isogi asoya e lowo mok oketne gi smiti, gigore piny kar rombgi. Ne en kwayona ni kopo ni jo county CCs mag energy kod directors ginyalo liars to kod ministry mar energy through Kenya Power mondo mi gi analyze ni to ere kumoro amora ma stima ne odhi e county. Wawach ni en Migori kata Homa Bay. Gineno ni to poles mage mar weak. To ere gima dang' watim sani mondo mi wa improve a strength mag poles ka. Mondo ka koth chako chwe to kik wadwed ka poles gi gore piny, nikech ka koth ochako chwe to poles ogore piny. Anyisi ni ok odhi bedo mayot mondo mi duok stima no. We kata mana duoko stima nikech kata mana poles bende kolwar wang'ega kata mana kaka jomoko ichwado gi sitima nikech currents koro ringe bulo. Mago gik ma bende osebedo konenore. Bura Nairobi ka wang'eni koth chwe gi sane keni gweng' ma intiere nyaka Ramogi Jwang to chalo nade. Kata kamano kapok wadonjo mar mondo mi engineer Okuna nyiswa kaka medruok mag modhi osebedo kanene kinde thuolo mano mar dweche 3. Bende wawinja nena jatend migao mochung' ne weche mag teko e pacho ka Chirchir kaka noloso kakotenre kod medruok mago mag nengo modhi en kachiel kod director mano ka duol mar EPRA Daniel Kiptogi wacho ni nitie chenro mano mar petroleum development levy mano omenda ma bende piny owacho osebedo ka chulo mano mar gayo mar mondo mi kik wachul nengo modhi mamalo ma bende ne giwacho ni ne gichulo
siling bilion 1.77 mabende giwacho ni nengo masani mo sani kinyiewo petrol nengo mar siling 217.36. Piny owacho wacho ni gisechulo levy moro makadibed ni ne ok ochul akia ni sandi nwa nyiewo kata mna pesadi. Owinjore kaka noloso kapok engineer Victor Okuna onyiso kaka medruok makamago osebedo kaneno. The published prices today is 200 shillings and 99 cents. We are proposing now 205 shillings and 47 cents. This is 4 shillings and 48 increase. And for kerosene, the current price is 202 shillings and 61 cents. We are proposing 205 and 6 cents on account of stabilization. This is an increase of 2 shillings and 45 cents. The money that we take during slightly easy times as a levy, and we keep it in a fund, the PDL, Petroleum Development Fund, and that we use it in more difficult times to basically support Kenyans. So yesterday we went to Cabinet, and Cabinet agreed to use quite a bit of what is being held at the PDL, Petroleum Development Levy account to basically... Ne korom ga juanga mano kanyo Davis Chier mabene nyaten migawo mochung' ne teko ipachoka kanyakla kod motelo ne director kaduol mar EPRA mano Daniel Kipto kabende gilero nengo mag modhi mabene gibedo ka gilando mano chieng' tarik 14 winjo kanyo ka Chier wacho ni chenro mar Petroleum Development Levy nochiwo omenda maromo siling bilion 1.77 mano mar gayo nengo masani wanyiewo godo modhi e pachoka. Kata kamano e kinde thuolo mar dweche adek wang'eni mauta to osebedo ka medre pachoka. Chier piny ngima to wacho nada kiani engineer kama na thuolo ilerno nikech aneno ka nitiere kata mna graphics moko e wall kanyo nyise kata mna oganda ni nengo osebedo ka chalo nade. Thuolen mari nyalo mana chung' tilernegi thuolen mari. Nikwara Ramogi mana dweche adek mokalo graph ni en ma crude en oting'o petrol, oting'o diesel, oting'o paraffin. Koro gini kigole piny e bwo lo to biro as a crude oil. Koro pesane to osebedo kaidho kineno from August ma around July osebedo koidho matin odok piny, lakini kikawa a straight line iyudo ka osebedo koidho nyaka kumoro dwe mar 9 karumo. Ka dwe mar 9 rumo kendo fuel osedok piny actually. Fuel osedok piny global market chakre dwe mar 9 karumo nyaka dwe mar 10. To gima timore ni mondo mi fuel oyas Saudi Arabia nyaka ka okawo dwe achiel. Koro manyiso ni cost mar landing fuel manyoro ogole kocha dwe achiel mokalo. Koro mondo mi wane ni fuel osechako dok piny ma dhi mana bedo next month kochopo dwe mar 11. Koro wan kaka jok mochung' ne energy wa expect ni ministry mar energy and especially EPRA dhi duoko nengo mar mafuta piny kochakre dwe mar 11. Lakini kineno graph ni osebedo koidho osebedo koidho nyaka around obedo highest around dwe mar 9 tarik 20 gi wiye. Then koya dwe mar 9 osebedo ka kendo dok piny nyaka sani wan dwe mar 10 tarik 15. Koro ema ni dwe mar 9 petrol manyo chopo nyoro ka dok chien oya e Saudi Arabia dwe mar 9 kocha kapod ene peak mar. Koro sana fuel monjo chako dok piny tarik 1 dwe mar 10 wadhi mana neno effect mare kochopo dwe manyien nikech odhi kawo ndalo 20 kata ndalo 30 mondo fuel no ya kocha machope e port mar Mombasa. Koro mane gima nitie kendo 1 year dono kunyalo keto mar 1 year. Nyalo mana ketnwa. Yes, koro 1 year ni ema miwa trend maber. Nikech king'iyo kuma fuel ni ajoni kochakre maybe November last year ne en around 83 shilling dollar praboro gario ma per barrel. Magi gini nengo mag piny ngima mago world market. Ma kapok ochopo Kenya. Koro nengo ni kopo ni wacho ni wakawe ka ma en November last year nengo mar fuel ne pesa praboro gadek ma dollars praboro gadek 0.37 a barrel. Gin gi uso fuel in a barrel. Koro mondo mi ochop Kenya ka nyaka waket transportation cost nikech nyako bigi gi meli. Koro mato fuel ma ikawe godo kaen malo kocha. Koro kicheko curve ni no idho kendo nyaka
around December ochako dok piny koro osebedo koidho nikech gimomiyo oidho wan gi instability global markets iwacho ga ni Ukraine war sani kendo wachako donjo kendo wan e Israel war koro anytime ma wan ga gi wars internationally wan ga gi disturbances koro emomiyo pok wabedo gi fuel stability for almost 2 years lakini wa hope ni chieng' moro ka wabedo gi political stability ma is Russia and Ukraine war kendo wachako tieko gi wach mar Israel and Gaza war then wabiro yudo ka fuel wadok piny otherwise fuel to nyocha kodok malo kineno at September no doka malo at the highest point machalo December last year fuel was around 140 to kawuono fuel is around 217 kicheko ma ng'ato nyalo nyisa ng'omiyo fuel makani was neromre gi ma to fuel ma kawuono is too high mane penjo maduong' onego bed ni jogi penjo ni fuel ma kineno king'iyo graph ka like this day of September then dollar prochoko achiel 0.6 around there then November last year then dollar prochoko achiel 0.69 to last year fuel ma wan go ne uso 160 to san around 160 san odhi nyaka 217 ne wan gi subsidy mar sling 20 per liter koro ideally fuel man last year onego bed ni biro 160 kose med subsidy but gima hinyowa e Kenya kama sani monego bed ni ji te nyiso president gi jogene en ni onego bed ni wang'iyo the dollar rate emomiyo fuel kata sani dang wagol subsidy mane oket last year ga to fuel ma kapod dhi chopo more than 200 koro en niya last year dollar rates ne 130 per US dollars koro kikawo mati medo igo gi 130 idhiro kasa nis dollar en 147 koro sama dollar increase no then the overall cost of fuel nyaka medre nikech wan wanyiewe gi dola kaka piny Kenya to dola sani ne mana 150 100 dhi mana 47 actually ne wacho ni there is a projection ni by February higa manyien dola nyalo chopo 180 siling 180 e dola achiel okay prices may vary but then need projection globally ni dola ma Kenya ka can even go up to 180 kawa dhi ma dola chopo 180 the landing cost masani ma dhi wuok machop around $100 mano biro chuno ni samoro kata nengo mo nyalo chopo kata na 500 to par ni ma piny owacho pod gayo nengo mo nyalo chopo 250 kata 260 kopo ni serikal masani ok okawo jukumu mar neno ni dollar rates obedo stabilized and stabilization mar dollar rate Sharon nyaka waneno duogo below 120 koro president nigi financial advisors economical advisors jogi ma bedo piny to neno ni ang'o madang watim mondo mi wane ni dollar rate ma Kenya ka owuok from 147 oduogo nyaka 120 or 100 ka wasi stabilize dollar rate mochopo 120 tibedo kata kopo ni crude oil ma is 91 obedo mana kanyo ino then our prices migo nie petrol diduogo nyaka 150 or 140 kanyilero makare ro kama na inyingi ndien mana ni bende piny owacho nitiere nengo ma bende gayo wa hinya nyaka luore kod nengo makamano mana kaka ni winjo nyakor mgajuan kana Davis Chirchir ma bende jatend migawo mochung' ne weche mag teko kana lero ni piny owacho nochiwo omenda maromo siling bilion 1.77 mano mar gayo wa kaluore kod levy kata osuru maket kod mano manyiso ni dina bed ni okoga omenda makama dina ni malo moloyo Sharon ado wacho ni kapok wang'iyo wachata mani ministry energy petroleum and regulatory authority nomiwa subsidy an adwaro ni parliament ma wan go ong'iyane or look into energy act 2019 why nikech Sharon ji ariyo kata achiel ok nyal bedo piny mo determine pesa mar fuel the whole country Kenya is a lapse ma asetemo mondo mi amany even MPs to relook at nito ere kaka finance act energy act 2019 mano miyo EPRA that jukumu mar keto mar ng'iyo nito pesa di mi uso nigo petrol what should we do gima do wacho ni
onego be no bedo representative from parliament, onego be no bedo representative from private sector, like KEPSA, Kenya Private Sector Alliance, onego be no bedo representative Kenya Power, even if not Kenya Power, onego bedo representative from independent power producers. Okay, one gijok ma produce no power independently. Then wabedo representation kowuok from serikal. Jaogi kopo ni wan gi ji ariyo mago ji aboro. So every month gibedo piny to gidetermine into landing cost enango. Then fuels and the rest enango. Then they can gine maginyalo advise the serikal ni mai gima waseyudo, then oningo med fuel maromo kama, oningo fuel na us maromo kama. To kopo ni wakao serikal, ni wakao fuel, fuel is ema drive economy. Waketo under one person miluongo ni EPRA Director General. Monopoly. Yes, it's a monopoly and I'll go to Parliament. I'll petition this to Parliament. Mondo mi wari look into Energy Act. Tokete manina machiegni nikech kaka koro dhini kata mana jopiny nenre nikech ichiwe month kata mana dwe ka dwe chintere ka 14 samoro ibochake mede kendo. A petition is something ma draft. Okay. Maybe 2 weeks or 3 weeks abrotere Parliament. Gimado ng'eyo ni onego wabed gi multi stakeholders mabedo piny to determine ni fuel kodonjo Kenya ka odonjo at landing cost pesadi, to what are the levies monego be niketo ne, then these levies ema koro determine the final cost mar fuel. Ero kama na inya kok manya korom gejwa ngin bende kwa we yoko nikech aneno ka saa bende ringo mapi wacho ni TWAK bende ka yemi to bende saa bende riore. Dongonje nene oganda e pacho ka to wachango wantiere gi jopiny mopogore wantiere county ma Kisii, county ma Kisumu, Bungoma, county ma Nyeri mar mondo mi giloso kotende kod medruok makama. Wawinjige bange habro bedo kaka otemagi kapok atieko chenro makama. Akwayo sirikal masani ni ka giyie to giketnwa bei achiel maka wawuoyo gi jowuoth madhi kuonde mopogore opogore tok nene wamayogi nikech kalure gi ngima moseidho mar fuel. Kimedo ne pesa to neno ni nitie stage in asla imae ok wamae wame ngima mabirowa materowa kama ngima dhiye masani. Koro wakwayo sirikal ni ka en fuel to ketnwa go bei achiel wawuogi kastembe wa giji duto temo dake Kenya ka mondo wadhi e ngima achiel. Mane gima wakwayo fuel odok kata ka en 500 obed 500 no to ji ong'igo te dichiel to wakadhigni mantie. Koro ngima odhi adhiya kawaida makichiewe ot tingeni in mai miyudo to mai migolo tax to Kenya dhi adhiya. Kana chako riembo gari kana riembo gari nago ga fuel mar 2500 sani ago 6000 yakatira Nyadora gola Nyadora to kila Kisumo makao kakago tin ma piny makanyo ok nyal dhi katigo mana 58 ok nyal chopogo Nyadora nyakigo mana 6000 abiria mokwongo mwatingo yuagre gi daka nwa mag kinyise no ok Nyadora nyaka Kisumo gol siling 500 owacho ok onyal makati ngise no dwam na miang to miangwen mano tin makanyal machon kwayo abiria bende yuagre koro sirikal okony jopiny giwe hinyowa nikech wahinyore kabisa kikuongwa nwa mayo gidaka nwa magi drepe gi jogi ne magi wanokwa magi wadhi kaka ngima dhi. Kwa saa hii natumia mafuta mingi sana, mafuta ya pesa mingi sana. Wakati imeanza kuongeza ikaenda kidogo 7,500, kaenda kidogo 8,500. Sasa saa hizi nimekuwa kwa 9,500 na vile wameongeza saa hii leo consumption yangu imekuja juu sana. Nimetumia mafuta ya shilingi 5,000 kutoka Kimilili kuja mpaka Kisumu, na pia nitakana nitoke Kisumu kurudi kule Kimilili tena niweke 5,000. Sasa hiyo kuweka 5,000 kuja na 5,000 kuenda hiyo ni 10,000. Kila mwezi tarehe 14 mafuta inaenda juu. Kila mwezi tarehe 14 mafuta inaenda juu. Na hapo awali wameteremsha shilingi 2 sijui na nukta 5. Na saa hizi wakipandisha wamepandisha na shilingi 5 na manuktas. So waangalie kwa sisi watu wa chini. Rais aangalie sisi watu wa chini. Hata kama ni kuongeza tu mara moja, tujue lita moja ni shilingi 500. Tutatumia na tutapima venye tunatembea. Tumeona hii serikali venye ilikuwa inaahidi wa Kenya kwamba maisha itakaa rahisi, sasa tumeona maisha inaenda juu. Sipepe mzigo juu ya mafuta. Transportation imekaa hard. Tutakufa na njaa. Mama mboga, watu wa bodaboda wale wenye walikuwa wanaambiwa ya kwamba maisha inaenda kukaa mzuri. Naona sasa ndio wamefinywa kabisa. Sasa ile kitu tunasika hapa
ifanye ni kurudisha maisha irudi chini ama mshahara iende. Naona nitaekela hii gari mawe. Hii maneno isha kazi sijui tuende wapi. Juu ya mafuta hatuwezi fanya kazi kabisa, hakuna wateja. So tunaomba rais wetu afanye jambo kuhusu mafuta. Bei ya mafuta imetushinda sababu kila kitu imepanda. Sasa hata ukienda kusiaga kwa unga kwa kisiagi ya kawaida hii, unaona mwenye kisiagi ameongeza kusiaga sasa ni shilingi 20. Hiyo pesa kwa mama wajane wanashindwa, wanalala njaa bado. Uwezi chemsha mahindi kule kila siku. Ne kwaram gajwang magugin paro mopogore mabende jok piny chiwa hinya nyaka luore kod medruok mago mag nengo modhi e pachoka. Kata kamano nyakwaram gajwang nikech wadong' gima tin e dakika 10 mar mondo watiek chenro ma kama. Dong' koro wang'iya nena ni koro ka nitiere medruok, koro onge gima wanyalo timo. Koro chuno nyaka wati gi nengo manyien nikech winjo kata mana ka jorem nyamburko gi jogo ek mabende ting'o jowuoth. Giywak ka bende giwacho ni gin nengo to bende gimedo pile ka pile. Jowuoth bende ywak ochumi tek. Koro mitigation ere kaka wanyalo kod kata mana resruok mane mabende wanyalo yudo e kinde thuolo ma kama. Victor, dog mapiyo piny nyalo mana nyiso ni mitigation koro watim nang'o nengo e koro nitiere ka. Mitigation ada way ariyo, achiel gi individually kaka in nyikwa Ramogi. Then mar ariyo adhi way wach counties kaka nyalo bende konyo oganda wa. In kaka in nyaka ringi mokwongo nyamburko. Iwacho ga ni fuel mang'eny tiyo go nyamburko sami dhi over 80 kilometers per hour. Koro kopo ni nikech kanyo kuma nitie pek mang'eny. Kata ma ibed ni rembo pikipiki, asemo pikipiki mang'eny by the way. Kopo ni rembo pikipiki kikikal 50 kilometers per hour. Dadhi amos. Ginyona mos. Nyona mos. Mama no tiyo ga kinyono mo mati to kitigi mo mang'eny. Okitigi mo. Lakini kikawo nyamburko iketo ni dadhi kilomita 80. Kiwuok Rongo tichop Migori town. Iwa fuel ma 400. Lakini kidhi 50-40 idhi kawo fuel ma 200 lita achiel. Koro akwayo jogo matimo biashara jo pikipiki onge haraka ma yedo ka ng'ato remo pikipiki modwa ilawo gimilawo be onge. Wuogo kinyi tim biashara mari, kidhi go biashara mar peng. Kin gi abiria mari. Riem pikipiki ni kilometers per day 40 mana mamos mondo mi conserve fuel mari. To kata jo peng kende kata jo nyamburko. To kiriembo nyamburko. Maximum, okay, onge speed mar maximum en ga 100. Lakini fuel kuminyalo conserve fuel maber, fuel efficiency mar gari en ga at 80 kilometers. Koro kiwuok Nairobi ka idhi Migori, idhi Siaya, idhi Nyamanga kata idhi Ogwedi. To ensure ni iwuok gokinyi. Plan ahead, iwacho ni plan ahead. Adhi Migori kinyi. Adhi Mbita kinyi. Iwuok gokinyi saa 2 mari idhi mos at 80-90 kan nyaka ichop Migori. Okiwuok saa 10 Nairobi, idwani mondo saa 2 ichop Migori. Iniringo mapiyo piyo. Idwadhi 120 kilometers per hour. An owuon, I am Migori, I think on Friday. Abiro from Migori, I go fuel Shell Migori. Kachopo Nairobi ka, I go fuel Shell Migori full time. Ayudo katiyo gi fuel ma 4,000 kod 100. To sasa man garaka mado abiro Migori ka garaka. Ayudo ka atiyo gi fuel masling 6,000. Makoro sani koro ka wadhi mbele nikech ka koro nengo osebedo kamano kwatimo wuodhe magwa koro wachan gi chon. Ichano gi chon. Mar mondo mi kwa wuotho to koro wuotho mabor. Wuotho mabor 80 kilometers per hour to around 100 or 90. Lakini kidwa dhi 120 kilometers per hour nyikwa Ramogi idhi tiyo gi fuel mang'eny sana. Ne jogo matimo ohala kod pur. Wach mar egg business, jok ma hatch eggs. Manye kaka inyalo design solar, manyalo riembo ni hatcher. To naneno kaka Migori ne former admin nokelo solar maber, hatchers maber sana. So, noloso gi bao. Bao miyo ing'eni Migori ng'ich ok liet. Bao dwaro jok machalo northeastern kuma piny liet. Lakini Migori dwaro ni ibedo gi hatcher ma en completely sealed off, mondo mi kik ichwak pi, ing'eni hatcher ichwako pi to humid cha ema muro tong. Koro mondo mi kik lose power mang'eny, hatchers madhi Migori onego bed ni gibedo sealed kaka ming'iewo e duka ka. Koro ensure ni install solar manyalo riembo ni hatcher. Dong nyalo teni solar samoro kata ni installation mare bende it's expensive nikech mano bende en ga midhiero ma bende samoro ji niga tier godo. No, solar ok en expensive. Capital wise to en expensive kisechake. Lakini idhi doka biashara mari stabilize nikech kiwacho ni okidwa keto solar to in gi steam nyaka idhi ti gi generator. Dong mana dia.
Koro pesa mar generator mar siling 70,000 cha ni medo ne 100,000 tiketo sola ting'e ni sola onge chieng' ma bed dala kocha chieng' rieny ma kata sani koth chwe to chieng' rieny 4 hours. Iketo sola moro maber ma within 4 hours battery mari otimo nade opong'. Koro kata ka stima olal 12 hours ensure ni egg incubator mari hatches ka are fully on power. Lakini kionge sola idwa rembo hatches. Tanyisi ni hatcha ni idwa ringa nyaka 19th day. Ka chopo 19th day ni stima olal. Nodo mana seche adi ndalo achiel kendo to gitore. To tongi 500 kethore te. Koro mondo mi kik ibed gi shida machalo kamano, kaw sola mondo iket. Koro wan e mbele. Mano e mbele. To kidwa tiyo asebedo gi problem gi generator. Ng'ato wiye wil fuel norumo ne generator mare. To stima olal sa adi sa 12 odhiambo. Stima olal kodh be chwe kaka dang' idhiom petrol mabor be tamre. Or stima olal sa 3 otieno to ji oseloro kore kiyudo kaka generator mari be fuel otamo nade norumo tongi gi olal nyaka kiny. Koro akwayo joganda wa ni mitigation maber mar hatches en ni we install solar manyalo riembo nu hatches. To hatches sani be iriembo gi solar mang'eny. Magi kendo kata mane udi kae koro ang'o manyalo timo nikech aneno kwa dong' matin e dakika 3 mar mondo mi watieki. Dakika 3 adwa wacho gimoro kae fish. Mato touch on counties. Counties wa ma Kaluo ochakre gi Siaya, odhi Kisumu, odhi Homa Bay gi Migori. Mondo mi wakony joge wa watch fish business. We install for them cooling plants matiyo gi solar. Nikech kidhi Mbita kata idhi Meoro kata idhi Sori nitie chieng' marieny kacha mang'eny seriously. Mondo mi wakony jowa kik ng'iew ice pesa ma ging'iewogo ice sani siling 150. Wakaw solar cooling plants mondo wa install negi. Joka tiyoga mana godiochieng'. Sama sa 2 ma chieng' ochakre nyaka sa 12. Wadhi konyo jogewa moloyo kopo ni gimako rech to gidhi ng'iewo kendo ice moselosi siling 100 pa kilo achiel. Makoro nyisi ni kata mana kopogore gi solo kuna. Mano chal ka gima nego bed ni jowa ng'iewo other ways. Mago kopogore kata mana gi ng'iewo nengo modhi sitima gi mamoko. Iwacho weche mag sola ng'eni nitie kata mana ng'at manyalo biro ka wacho ni kata mana wind yamo ni bende nyalo bedo tapped mar mondo mi otiya. Kendi pogro koro ni kan? Yamo bere man yamo nitie miluongo ni intermittent. Sama yamo rumo onge generation. Koro ok di bed gi Okay, consistent. Okay, consistent. Kata stable. And then okay efficient. Koro yamo sama yamo kudho mang'eny in gi full power. To nyalo ringo kamano for 1 hour to chako rumo. Koro Kaluo kacha to wasetimo study. Waneno ni yamo manyalo riembo ni manyalo bedo sustainable to onge. So the sustainable sources and solar and steam. Solar to ng'eny nikech Kaluo to steam solar nitie throughout. Kata chieng' ng'eny throughout. Koro jok manyalo tiyo gi mag fish counties coolers mag fish and expensive. Ng'ato kaka an kata mana jalo rech ok nyal timo. To counties wa nikech nitie floka money pesa ma itiyogo local climate change adaptations and mitigation. Gikawo pesa ni gine kaka ginyalo konyo jowa mondo many solar jok matiyo gi weche mag pur okaw solar kit ma cooling plants okaw solar kit ma jok manigi pur mar dhok manigi chege mang'eny jok man chege. Apro ni Victor lero kanyo malero apro bedo gi kwar ndio okang' mar mondo mi jopiny nikech bende pek mar ngima ka bedo koro weche kata na yore bende wanyalo gayo rego ahinya e kinde thuolo ma bende wadhi nyime gi tije magwa. Adwaro mondo ji weche mogik kaka thuolo mar erokamano nyalo mogik mondo mauntie sani nengo mar stima nengo fuel osedhi kabisa. Adwa kwayo biashara moro motimo kuonde tijeu nyalo tiyo gi matin mogik to efficiency mar kata utewa kopo ni tiyo gi mo mar tiyo gi stima nendo ere kaka dang' install gik ma renewable energy machalo solar machalo wind lakini wind ok en efficient Migori kata Homa Bay kata South Nyanza lakini wane kaka wanyalo tiyo gi solar nikech solar sani ma ji dhiye. Anyalo mana nyiso nyikwa Ramogi ni wane kaka wanyalo tiyo gi renewable energy. Counties wa bende one kaka ginyalo support jo farmers acquire renewable energy kata kopo ni
circles. To counties kao pesa to tere circles to nyiso oganda wa majopur. No the circle the register gi circle. Ka wase register gi circle. Then circles nyalo miyo wa solar mwadhi keto godo water pumps ma pumps pi kadhi farms wa. Circles gi nyalo miyo wa solar mitiyo godo hatchers. Solar gi nyalo miyo wa solar ma nyalo timo gimoro amora ma wan. Koro sasa mise kao gimore sako to koro itimo biashara idwoko pesa ma itiyo go wach sol. Sako ber nikech interest en dia 1%. Koro mondo mi wakonyo oganda wa weche gi nyaka counties wa neni pesa mokiele counties mag floka mag anyone ma deal gi weche mar renewable energy kata climate change adaptations and mitigation. Waenshi wanu wakawa pesa ni wamiyo circles through circles omiyo jogewa jopur mondo miyo kao solar kata kao energy manyalo replace fuel masani momiyo wa midhiro ma wan. Paro mali wainya gino maroni sirikande mag gwenge samoro ne gineno chenro makamasa moro ka itiyo ne sirikande mag gwenge chwalne uru ote market kod mage dipo kwa yudo restaurant engineer gonire mone nyakumbire to kokinyi makawuono nyakorom gajwang mano na engineer kata mna Medusa gidholuo Medusa mano Victor Okuna jalonyi weche mag teko mabende ndwaporo godo wacho kinyi makawuono kaluwore kod medruok mago mag nengo modhi mopogore nengo mag modhi makamanya nyakorom gajwang kagolo mana odoke iti duol mar lando gi ga chien tarik 14 mano mar dwe ka dwe nyalo paro chien tarik 14 mabende ni chieng' ngeso medruok mag nengo modhi koro sineno e okang' mokwongo nengo mag modhi te obed mano mar petrol diesel gi mauta mar taya en mana siling 200 gi wiya neno ote magi semo ng'ado wa kata kamano bro bagu twak maket kod machieng' machielo mar mondo mi wamed puonjo oganda onagi mar mondo mi wabed gi ng'eyo kokamano ka nengo mar modhi omedo ng'e nengo mar wuoth nengo mar pi sitima chiemo gi mamoko bende medore wariduru mano kanda mbele pod pek kokamano ibed gudu chieng' maber nyinga en Sharon Ng'aile jowetewa mabende notego gudu chenro kinyi makawuono nantiere ka git Cleophas Oluocho kinyi makawuono chakre sa 12 nyaka sani kiny bende wabono bag chenro maket kod ma oritiuru masane